Yakoromo gima chiegni pautuke kama tim mar Gor Mahia oseikorenera kode tim mar Murang'a Seal e tugo mag laro simbo kombe mar FKF ma ibiro bagi Jumapil e alap ma Dandora boma ma Nairobi. Tugo ni biro Jumachiel bang' timbe girado e tugo mar lig ma pacho kam mane obagi e alap ma St. Sebastian Park e kaunti ma Murang'a. Tugo ni biro odiochieng' adek kende bang' kogalo riembo tich coach Sinisa Mihich bang' timno yudo duoko marach e tuke mokalo. To kata kamano japuonj ma piago Murang'a Seal Yusuf Chipo owacho ni en gi geno mar yudo loch ka omedo ni gima miye kibaji en ni rowere nyalo yudo pek tugo e alap ma Dandora kaluwore gi Seal ok ong'iyo tugo e pap ma opedhi kaka ma Dandora. Joloch mar tugo ni biro ng'ado tiko mar donjo e final mar laro osimbo gi mar FKF. It shall happen, but we can never go back. We just have to focus na game iko mbele ndio iko very very important. Na feel watu wana come up vizuri. As a team, we need to always go back to the training grounds, correct our mistake where we couldn't do better in our last game. So that's what we are doing. Everybody is putting in the work to make sure that we get the win on Sunday, and we bring the motivation back to our fans and we the players as well. Nami itakuwa ni mechi tofauti kabisa. Manake kucheza katika manyasi haya na kucheza katika jualia lile la TAF ni mpira tofauti. So naamini tutakaa chini na vijana, tuambizane wapi tunafaa turekebishe, alafu twende tukamenyane tuone kama kwa kweli tunaweza ingia finali ya Mozart Cup.